Kakori, nitiere rach moro, bende iparo ni nitiere rach moro ka Babu sani koro siro Kalonzo e telo e yiero maduong' mabiro? Aparo ni move ma Babu okawo mar siro Wiper mok en party mare, kendo owach ni en oneno ni Kalonzo ema nyalo tayo Kenya ka e mopogre gi party leader mare. Onego bedi ni wawinje e tungni mantie ODM, goruok mantie e ODM kanyo. Ni kata jo ODM mosebedo kasiro ODM no, sani koro olalo trust kuom ODM. Gineno ni ratiro mar nomination ok bi timore. Koro emomiyo Babu bende wacho ni ODM ni sama imanyo gimoro to an mbele. To sama koro adwa nomiya to en mana lweny e ODM ka. Emomiyo ok anyal rito koro mondo adhi mondo andhimra ka Wiper kocha. Koro aparo ni ji nyaka ne ni this is a red card. Ni the people ma should be supporting ODM ema koro kwedo ODM ni koro timo ang'ono ok bi tim yiero maratiro. Ok en buka moro mowuok e chama moro. En ni ODM osebedo ka run sham nominations, especially in areas ma gin very strong. To iyudo ka mano osebedo ka josiasa moko wacho ni mano ok nyal bedo ot achiel, nyaka gidhi e udi mamoko. Mar ariyo en wach Kalonzo. Kalonzo to an to atamora ba ywa iye piny nikech Kalonzo is not a reform person. Maybe Babu nyalo tiyo atiya gi yono mar yudo ombulu ma Nairobi. But kwarango historia mar Kalonzo Musyoka from 1990s ma Kalonzo nie government, Moi regime. During post-election violence minego ji ka Raila gi Kibaki idwa nothegi e weche mag 2007 post-election violence. Waneno ka Kalonzo ok bed ng'ama principled. Kalonzo chiew gokinyi to dhi ng'ado deal gi Kibaki e tok remb mar jopiny minego. Kalonzo kawo bedo VP gichako dhawo after prime minister position obed created. E sani kata wawacho adiera en ni chike matayo political parties kama e mana political parties miwacho ni political parties matindo emichuno ni mondo oluw chikego. But political parties kaka ODM and UDA and all other parties ma nenore kaka party madongo ok dwar luwo chike mag political parties. Mokwongo, gimomiyo awacho ni ok ginyal luwo chike mar political parties, wantie gi majority leader and minority leader. Sani jo ODM ni kanye? Ginie sirikal kose gin e opposition? Nikech chutho chutho onego bed ni ei parliament kacha kwarango, onego bed ni nitie jok ma siro sirikal ma mobilize jo sirikal to appeal ne opposition mondo ovote agenda mar sirikal. But koro waneno ka sirikal onywandore nikech jochiemo moko ariyo adek dwaro nong'ad ang'ono ong'ad deal gi sirikal. Kirango in the run up mar reconstitution mar parliament after 22 elections, inyalo rango ka jo UDA manotelnegi gi ker mar Kenya kae William Samoei Ruto ne gi wanyalo wacho ni ne ginyiewo jo political parties moko including jo ODM kata Elisha Ochieng' Odhiambo ma en mbunge mar Amadala nochako go debe ne UDA mana one day after election. Nyiso ni onge party discipline kanyo. Onge ni, these people do not have any principles. Gin ka gichiew gokinyi to mana deal minyalo go giminyalo yud kamoro. Gima nyaka wapar ne jopiny ni josiasa malothni e kor gwenge kamanyo ombulu e yore mag political parties onego bedi ni political parties go nyaka chiw ratiro mar josiasa go mondo opiem e yo makare. To ka gisepiem e yo makare, koseyiergi to nyaka bende giluw ratiro mar political parties moterogi ang'ono e parliament mondo gibed ni gichung' gi jopiny. Mane ka wanyalo konyre. But ka wabed ni political parties do not want to follow laws, the leaders do not want to follow laws, then democracy mantie Kenya kagi en democracy mar jonyiepo, en democracy mar jo ohala, democracy mar joma nigi pesa. Democracy ma jomoko moko ariyo adek. Emomiyo wapar ahinya ni sama ji owuok e one political party to the other. At least Babu wachna maler ni en ok owuok ni nitie gima Kalonzo omiye kata Kalonzo chike. En owuok nikech ODM ma party mare ok one ka biro miye ratiro mare kanyo. Koro oneno ni kodhi e ot moro bochung' to onyalo kelo ombulu mondo oyud bedo gavana ma Nairobi. Awinjo kiwacho ni gavana ma Nairobi komi joka janam to joka janam nibiro yude ber moloyo. Wapenje odede ni to joka janam komi ka jaluo obedo gavana ma Nairobi to joluo mage ma benefit gin joluo modhieri kose jomoko moko ariyo adek jokoti ka odede ema biro benefit kose en ni wan wadwaro ng'at manyalo tayo Nairobi e yo makare moloyo Sakaja masani koro tero Nairobi e nam mondo Nairobi obed city marieny mabedo industrial town manyalo konyo ji e Kenya ka e. Nikech samoro wawacho ni tribal politics rach to kwa kulore e koro wadonjo e mbui marwa mwawacho e dhowa ni to koro sani mwacho onego bed ni odere be ng'eyo ni manyo siasa e yor tribal politics is illegal even in the Kenyan constitution. Nikech onego bed ni wagoyo siasa mar konyo ji ang'ono duto te. Koro mago e weche monego bed ni wakonyo paro ne jopiny ni chike ok gin mana chike mar jomoko, chike ma gin chike ma ji